Jodbura e kaunti Makwale Fatuma Masito sundo piny owacho mondo orit chenro mag kedo kod lwenje kit chwech mathiro chenro mag joma mine e kaunti no kano wuoyo e gwenge mag Makinon e romo manobagi mar twak kaka mine kalo e nek kaachiel gi lwenje mag udi. Masito owacho ni apisas mag obila okony joma kalo e midhiero makamagi e yo ma owinjore e kinde duto magidwaro konyo. Lero kaka onge mar arita ne joma mine miyo timbe makamagi dhi nyime, gino mamiyo joma mine pek mar dago ngima makare. Ndugu zangu wa polisi, tusaidieni. Sisi kama wanawake ni jambo la kutia uchungu sana. Wakati tumekuja polisi, saa nyingine police officers pia huwa wanakuwa yani ni kama wanaona ushahidi haupatikani. Assist us. Kwa hivyo nawaomba msinyamazie hizi cases, kwa sababu huko kwa Kwale County na Kilifi mahali ambapo nilikuwa, hizi cases ziko on the rise sana, na lack of knowledge sana ndio inafanyanga mtu asikam forward kuripoti kesi yake. Dhulma ya kijinsia sio kupigwa, sio kukatakatwa, lakini hata mimba za mapema ambazo tumeona katika wodi hii ya Makina especially tumeweza kuathirika vilivyo. Nyakuna mgojonga doteri chunyi boma na Nairobi